Oyawre nyakwara mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 27 dwe mar apar higa mar 2020. Odiochieng' achiel bang' ka ripot mar BBI ne ogol ayanga ne oganda ma pacho kae odiochieng' manyoro e kar romo mar Bomas of Kenya. Marwaki e chenro ni en an Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thoro mar wacho oboke mar The Standard en ni moment of truth. Moment of truth. En kinde mar wacho adieri. Odiochieng' manyoro e kinde ma nyasi mar golo ayanga report mar BBI e kar romo mar Bomas of Kenya, nyoro en kinde mar wacho adiere kendo jotelo mopogore opogore nyoro oyie ketho magi kendo wacho adiera. Adiera mokwongo ne owach kod ker Uhuru Kenyatta kama ne owacho ni ne onyiso jalupne William Ruto adiera e wi mosruok mare kod ogai ma ODM Raila Odinga, ataro kod chike kod weche ma Ruto osebedo ka wacho ni ne ok ong'eyo gimoro amora e wi handshake. Ker Uhuru Kenyatta nyoro wacho ni motelo ne mosruok mare kod ogai ma ODM Raila Odinga mano the 9th March handshake, ne oloso kod jalupne William Ruto e wi handshake mare kod ogai ma ODM Raila Odinga. Ker Uhuru Kenyatta bende ne owacho ni en adier ni piny Kenya en piny ma akwede mag dhoudi kata tribalism otimo newa, kendo owacho ni obende en achiel kuom jotelo ma osenyayo akwede mag dhoudi e pacho kae, kendo odwaro ni jo-Kenya olokre kendo oyud lokruok mar telo e wi report mar BBI. Ker nowacho ni report mar BBI ema dhi kelo kwe, achiel kod dongruok ne oganda ma pacho kae, kendo dhi kelo lokruok e weche mag telo ma gisebedo ka gitiyo kod e yo marach, kendo nowacho ni obende osebedo kuom jotelo ma osebedo ka buono dhoute moko ma pacho kae, kendo ma emomiyo nodwaro ni oganda ma pacho kae okadh report mar BBI mar riwo ogendni duto ma karachiel mondo ogendni duto ma pacho kae one ni giromre kendo gini e piny owacho. Mano achiel kuom adiera manyo ker Uhuru Kenyatta owacho odiochieng' manyoro. Bende nong'iso jalupne William Ruto ni gisebedo ka gitiyo maber, kata kamano weche no ogore chembeche e kore kakae, weche no odhi marach bang' ka jalup ker William Ruto nochako kampen mohiu mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro, kendo nokwayo jalup ker William Ruto mondo owere kod kampen mohiu e kindegi nyaka thuolo mar timo campaigns ma yiero maduong' mabiro ni yawo ayanga kod duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC. Ogai ma ODM Raila Odinga bende ne owacho ni BBI ok okel mar miyo obed ker kendo miyo Uhuru Kenyatta obed prime minister, ten mar riwo ogendni duto ma pacho kae kod kelo lokruok e telo ma pacho kae. Jalup ker Kakore bende nowacho ni en ok okwed report mar BBI, kata kamano nitiere weche modwaro ni otim lokruok e wi report mar BBI. Moko kuom weche manyo jalup ker William Ruto wacho ni odwaro ni mondo otim lokruok e report mar BBI en ni mondo ging'i weche mag pur, mano agriculture, mane owacho ni emoting'o atamalo 25 mar economy ma pacho kae, kendo ne okwayo ni report mar BBI ong'i wach mar ni ker dhi gwelo prime minister kaachiel kod jolupne, kendo ker nyalo riembe tich prime minister kod jolupne. Ruto nowacho ni ok one ler e wi wach makamano, kendo nowacho ni mano miyo ker teko mang'eny moloyo, kendo bende nokwedo wach mar ni ker ema dhi yiero jakom mar ombudsman, mano duol mar ombudsman mang'iyo kaka weche mag doho itayo e pacho kae. Magi e moko kuom weche manyo Ruto wacho ni omiyo ok osir BBI, kata kamano noyie nitiere thuolo mar mondo jotelo duto obed kanyakla mondo olos mondo obed kod duol achiel e wi report mar BBI. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard. It oboke mar ariyo: jaod bura machon magem jakoyo midiwo inyalo daro e kar dak mare mano mayudore e kaunti ma Kisumu bang' koso chulo rent. Iwacho ni jaod bura machon magem jakoyo midiwo inyalo daro e kar dak mare mayudore e kaunti ma Kisumu kuom koso chulo rent
kuom dweche modhaw. Ito oboke mar adek loso mana e weche mag BBI odiochieng' manyoro e kar romo mar Bomas of Kenya. Ito oboke mar ang'wen bende loso ewi weche mane jotelo mopogore opogore owacho e kinde nyasi mar yawo ayanga report mar BBI, kama jotelo mopogore opogore nyoro golo duto magisekano e chunygi kendo wacho adiera odiochieng' manyoro. Ker nowacho adiera ma koka kore, ogai ma ODM Raila Odinga bende ne owacho ma koka kore, kaachiel kod jalup ker William Ruto bende ne owacho gigo mosebedo ka opong' e chunye ewi report mar BBI. Jotelo mopogore opogore, jatend duond bura ma ANC Musalia Mudavadi, jalup ker machon Kalonzo Musyoka e kind mamoko bende nogolo pachgi ewi report mar BBI. Ito oboke mar auchiel, ker Uhuru Kenyatta nyoro yango ni ne onyiso jalupne William Ruto ewi mosruok mare e kinde kod ogai ma ODM Raila Odinga, ataro kod weche mosebedo ka lekore ni ne jalup ker William Ruto ne onge kod ler moro amora ewi handshake. Ker Uhuru nowacho ni ne otimo twak kod jalupne William Ruto motelo ne mosruok mare e kinde kod ogai ma ODM Raila Odinga. Ito oboke mar abiriyo loso ewi weche manyo jalup ker William Ruto owacho ni dware mondo otimne lokruok ewi report mar BBI. Moko kuom wechego nyoro miyo joma nyo yuoro e romo makamano nyoro goyo ne koko kendo onyise ni obed piny. Kata kamano ne onyisogi ni bende en ja Kenya kendo en kod ratiro mar golo pache, kata odoko ni pache dhi ataro kod paro mar jotelo mamoko e pacho kae. Ito oboke mar aboro, ogai ma ODM Raila Odinga nyoro wacho ni report mar BBI ne gikelo mar riwo ogendni duto ma pacho kae kanyakla kendo kelo lokruok mar telo e pacho kae, to ok ne gikelo report mar BBI mar konye mondo obed ker kata konyo ker Uhuru Kenyatta mondo obed prime minister. Mano ler mane ogol kod ogai ma ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro e kinde nyasi mar yawo ayanga report mar BBI e kar romo mar Bomas of Kenya. Ito oboke mar apar loso mana ewi moko kuom achiedh nade ma piny Kenya osebedo ka kalo e kinde ka kinde ma gitemo kelo lokruok mar telo e pacho kae kata reforms. Ito oboke mar apar gariyo, kwan oganda mang'ielo rengo e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19 ne oidho malo, kendo odiochieng' manyoro oganda moromo 18 e pacho kae nong'ielo ngimagi kaluwore kod tuo mar COVID-19, gino ma osekelo kihondko to moloyo ne ute thieth ma pacho kae. Kendo oganda magamo kute mag COVID-19 bende kwan gi dhi nyime kod idho malo e pacho kae. Ma emomiyo amedo jiwi kinde ka kinde, tuo mar COVID-19 ni kodwa kendo wabed akicha. Kik wawach ni tuo mar COVID-19 onge, nikech oganda tho odiochieng' kodiochieng', to oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae bende medo idho odiochieng' kodiochieng'. Bed akicha, be vigilant. Kik ikaw wach mar COVID-19 kod tugo. Ito oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Standard, director mar anyisa ni Sir Oniang koro abro dhi ng'wech. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke kama loso ewi tugo mane obet e kind Arsenal kod Leicester City, kama Leicester City nochwado Arsenal gol 1 kuom ling thi e giko dira e tuke mag English Premier League. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Uhuru Ruto clash. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Samoei Ruto nyoro obedo kod paro mopogore opogore e kinde nyasi mar dhialo report mar BBI e kar romo maduong' mar Bomas of Kenya. Ker Uhuru Kenyatta nyoro kwayo oganda ma pacho kae mondo sir lwedo report mar BBI, kowacho ni report mar BBI ne gikelo kod ogai ma ODM Raila Odinga mar keto ogendni duto ma pacho kae kanyakla, kaachiel kod kelo lokruok e telo ma pacho kae. Kata kamano jalup ker William Ruto nyoro wacho ni nitiere weche moko e report mar BBI ma nyaka loki mondo ket ji duto kanyakla. Moko kuom wechego ne en ni jalup ker William Ruto nyok mor kod paro mar ni ker omi teko mathoth
mar gwelo Prime Minister kaachiel kod jolupne kendo riembogi tich. Paro mar ariyo manyo jalup ker William Ruto nikodo mar nodwaro mondo oloki ripot mar BBI en paro mar ni ker omi teko mar gwelo jakom duol mar ombudsman, mano duol mang'iyo kaka weche mag doho itayo e pacho kae, kaachiel kod dwaro mare ni ripot mar BBI omi mbi weche mag pur e pacho kae kata agriculture. Jalup ker ne wacho ni dwaro ni ripot mar BBI omi teko migawo mar agriculture kata migawo mar pur kaachiel kod omenda, nikech nowacho ni migawo mar pur ema oting'o atamalo 25 mar uchumi ma pacho kae. Ito oboke mar adek mar Daily Nation pod loso mana ewi gigo manyoro timore e kar romo mar Bomas of Kenya e kinde nyasi mar golo ayanga ripot mar BBI odiochieng' manyoro. Ito oboke mar ang'wen, ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto nyoro obedo kod chung' mopogore opogore ewi ripot mar BBI e kinde nyasi mar golo ayanga ripot makamano odiochieng' manyoro e kar romo mar Bomas of Kenya. Ito oboke mar abich, gigo ma jalup ker William Ruto dwaro ni olok ewi ripot mar BBI. Weche ma jalup ker William Ruto dwaro ni otimne lokruok ewi ripot mar BBI, kaka aseliedhoni ni gin achiel moko kuomgi en ni Ruto ok mor kod chenro mar ni ker imiyo mbi mapek kata teko mapek mar yiero Prime Minister kaachiel kod jolupne, kendo en kod teko mar riembogi e tich thuolo moro amora ma odwaro, kaachiel kod paro mar ni ker omi teko mar yiero ombudsman chairman ama chairperson, mano jakom mar duol mar ombudsman, mano duol mang'iyo kaka doho tayo weche maggi e pacho kae. Ito oboke mar abich, ogai ma ODM Raila Odinga nyoro kwayo jalup ker William Ruto mondo owere kod kampen mohiu kendo osir lwedo ker Uhuru Kenyatta mar neno ni gichwalo ajenda mar duond od bura mar Jubilee kendo gichopo singo mane gisingo ne oganda ma pacho kae e yiero maduong' mokalo. Ogai ma ODM Raila Odinga nyoro wacho ni ok en paro maber ni jalup ker William Ruto sani osebedo ka kwedo piny owacho mar Jubilee kata kwedo piny owacho, chenro mag piny owacho mar Jubilee, kata odoko ni en achiel kuom jotelo mag piny owacho mar Jubilee, kendo nokwaye ni mondo osir lwedo ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod piny owacho mar Jubilee mar chopo singo mane gimiyo ogendini ma pacho kae e kinde yiero maduong' mokalo. Ito oboke mar abiriyo, moko kuom ber ma BBI dhi kelo en ni odhi miyo piny owacho mag counties ma pacho kae omenda mathoth mar chwalo chenro mag dongruok kaachiel kod kelo lokruok ewi duol mochung' ne tayo yiero e pacho kae, mano IEBC, kaachiel kod riwo ogendni duto ma pacho kae kanyakla. Mago achiel kuom ber miwacho ni ripot mar BBI dhi kelo ne oganda ma pacho kae: medo pesa kata medo omenda ne piny owacho mag counties, kaachiel kod timo lokruok ne duol mochung' ne bago yiero e pacho kae, mano IEBC, kaachiel kod riwo ogendni duto kae ma pacho kae kanyakla. Ito oboke mar abiriyo, bende jatend duond od bura ma ANC Musalia Mudavadi kane oloso e kinde nyasi mar golo ripot mar BBI kar romo mar Bomas of Kenya nyoro kwayo ni mondo ripot mar BBI omed od bura mar Senate teko ewi tayo weche mag piny owacho mag counties kata devolution. Mudavadi nowacho ni dhi bedo paro maber ka od bura mar Senate omi teko mathoth ewi tayo devolution e pacho kae. Ito oboke mar ochiko pod loso mana ewi ber mag BBI kata lokruok ma BBI dhi kelo e pacho kae madhi miyo piny owacho mag counties omenda mathoth mag tayo weche mag dongruok e pacho kae. Ito oboke mar 11 loso ewi mibadhi mitudo kod gavana machon ma Kiambu, mano gavana Waititu. Ito oboke mar 12 loso ewi kwan oganda ma dhi nyime gamo kute mag COVID-19 e pacho kae, pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mag ohala kaachiel kod weche moko e pinje ma oko. Tok oboke mar Daily Nation,
duol mochung'ne kedo kod mibadhi pacho kae mano EACC kaachiel kod Director of Public Prosecution mano jamin wach maduong' pacho kae dwaro ni ong'adne kendo odonjne jaod bura ma Mathira mano Rigathi Gachagua kod mibadhi maromo omenda bilion 12. EACC dwaro ni odonjne jaod bura ma Mathira Rigathi Gachagua kod ketho mar mibadhi ewi omenda maromo bilion 12. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star kendo thoro mar wacho oboke mar The Star en ni Ruto has turned his back on me. Ruto has turned his back on me. Ker Uhuru Kenyatta nyoro wacho ni jalupne William Ruto oseweye e piny owacho mar Jubilee kendo dhi nyime kod timo kampen muhiu mar yiero maduong' mabiro. Ker nowacho magi kar romo mar Bomas kama ne okwayo jalup ker William Ruto mondo owere kod kampen muhiu kendo gibed kanyakla e piny owacho mar chopo singo mane gisingo ne oganda ma pacho kae e yiero maduong' mokalo. Ito oboke mar ariyo, DCI dwaro ni odonjne jaod bura ma Mathira mano Rigathi Gachagua kod keth mar mibadhi ewi omenda maromo bilion 12. Ito oboke mar ang'wen be poloso mana ewi report mar BBI kama ker Uhuru Kenyatta nyoro wacho ni jalupne oseweyo tije mare ka jalup ker kendo odhi mana nyime kod goyo kampen muhiu e pacho kae. Weche mag BBI odhi nyime nyaka ito oboke mar 7 nyaka ito oboke mar 8 kama ogai ma ODM Raila Odinga dwaro ni jotelo ma pacho kae obed kanyakla kendo los kod duol achiel e siro lwedo report mar BBI. Janeno mar Lolwe TV gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone. Mano bende makelo gikono mar oboke ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.